Oyawre nyakaramoga John kendo machiegni nonro mar oboke kawuono chieng' tich adek tarik 30 dwe mar auchiel higa mar 2021. Nyinga Chris Owino, an kod oboke adek kaka pile: Daily Nation, The Standard kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en the BBI fight back. The BBI fight back. Amen. Mar okinde kinde ma bura mar BBI ne ochakore ayanga e nyim doho mar Court of Appeal odiochieng' manyoro. Amen. Mar chike e kinde madito e pacho kae e kinde ma bura motenore kod bill mar BBI ne ochakore ayanga odiochieng' manyoro e nyim doho mar Court of Appeal. Kama joyal buche abirio motelne kod ker mar Court of Appeal Justice Daniel Musinga ne ochako ayanga winjo bura motenore kod bill mar BBI, kama okinde madongo ma pacho kae kotelne kod Senator Masia James Agri Bob Orengo, Senior Counsel George Oraro kaachiel kod okinde mamoko nyaka Attorney General ma pacho kae ne oseo mokalo joyal buche abich mag doho mamalo mane ochungo chenro matimo lokruok ne pen chike ma pacho kae, kagiwacho ni pen chike ma pacho kae mano Constitution 2010 Constitution omiyo oganda teko mar timo lokruok ne pen chike saa magidware kod yo magidware mana koluwo chike, kendo ne ginyiso doho mar Court of Appeal ni doho moramore pacho kae daktamo oganda timo lokruok ne pen chike magin mane gikadho, nikech kisomo katiba sovereignty of the constitution ene lwet jopiny. Mane gimane okinde hotelne kod dokil kamaloka James Agri Bob Orengo ne onyiso joyal buche abirio ma Court of Appeal jopiny ni kod teko maduong' moloyo migawo moramora e pacho kae mar timo lokruok ne pen chike, kendo doho onge kod teko mar tamo jopiny timo lokruok ne pen chike kata timo amendment. Mano wach mane onyis joyal buche abirio ma Court of Appeal odiochieng' manyoro kod okil kamaloka James Orengo kaachiel kod okil kamaloka machielo Karori Kamau kaachiel kod George Oraro. Mano ito oboke kata nyimo oboke mar Daily Nation. E nyimo oboke mar Daily Nation bende jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne oyango ni maromo oganda milion 10 e pacho kae dhi bedo noseyudo chanjo mar COVID-19 kochopo e nyasi mag Christmas. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta bende kane otwa kod oganda odiochieng' manyoro ne owacho ni oganda maromo milion 10 ma pacho kae dhi yudo chanjo mar COVID-19 kochopo e nyasi mag Christmas, kane olero ni kochopo giko higa manyien to oganda duto man kod higni 18 kadhi nyime dhi bedo noseyudo chanjo mar COVID-19. Idoboke mar adek en luoro masani koro kwako piny Swaziland kaluwore kod weche mosebedo ka fuong'ore ni kingi mar piny Swaziland mano King Mswati the Third iwacho ni ne owuok kendo obuto kowuok e pinyno kaluwore kod ng'anyo mosebedo kadhi nyime e piny Swaziland ewi mano ma iwacho ni obila ne onego japuonjre moro e piny Swaziland. Koro weche no osebedo ka fuong'ore ni kingi mar piny Swaziland mano King Mswati the Third ne oringo owuok e pinyno kendo dhi buto e piny ma ok ong'ere. Itoboke mar ang'wen ukinde madito e pacho kae Legal Minds Cream de la Cream pacho kae kotelne kod Senator Masia James Agri Bob Orengo, George Oraro, Karori Kamau kaachiel kod Attorney General ma pacho kae ne ochayo mokalo bura mane ong'ad kod joyal buche abich mag doho mamalo mane ochungo chenro matimo lokruok ne pen chike ma pacho kae, ka Senator Masia James Agri Bob Orengo, okil kamaloka Senior Counsel George Oraro kaachiel kod Karori Kamau ne owacho ni oganda eman kod teko matimo lokruok ne pen chike ma pacho kae, kendo doho onge kod teko moramora matamo jopiny timo lokruok ne pen chike. Mano kinde mane bura motenore kod bill mar BBI ne ochak winjo ayanga nyim doho mar Court of Appeal odiochieng' manyoro ka bura no dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Itoboke mar abich Attorney General ma pacho kae mano
Justice Paul Kihara Kariuki bende ne olero chung mare ewi chenro mar chuogo ute chung od bura manyien e pacho kae, kama nyo wacho ni IEBC onge kod teko mar chuogo ute chung od bura manyien e pacho kae. IEBC ni mana kod teko mar yango kiewo mag ute chung od bura. Ka wanyalo wacho kod dho ngere en ni IEBC onge kod legal mandate to create new constituencies. Gin mana kod legal power and mandate mar chiwo boundaries of the constituencies, kata delimitation of the constituency. Mano AG Paul Kihara Kariuki e kinde mane ochopo e nyim jo albuche abiriyo mar Court of Appeal ne onyiso gi ni IEBC onge kod teko mar chugo ute chung od bura. IEBC ni mana kod teko mar yango kiewo mar ute chung od bura e pacho kae, to ok chuogo ute chung od bura manyien, constituencies manyien. Ito boke mar 12 lose wi tuo mar COVID-19 e county mar Siaya. Fajondiko kaachiel kod pach josomo toko boke mar The Standard gin weche tuke, kama piny Ingereza The Three Lions ne orodho Germany gonde 2 kuom ling' thi e tuke mag Euro 2020 madhi nyime e kindeni. Oboke mogik an kod oboke mar The Star, kama thor mar wache nyime oboke mar The Star en Ruto guards kicked out of Kenyatta team. Ruto guards kicked out of Kenyatta team. En jorit mag jalup Ker William Ruto mosebedo katiyo kanyakla kod jorit mag jatend piny owacho Uhuru Kenyatta. Sani koro opog, kama koro jorit mag Ker Uhuru Kenyatta ni tenge kendo ok gidhi tiyo kanyakla kod jorit mar jalup Ker William Ruto. Jorit mag jatend piny owacho Uhuru Kenyatta mosebedo katiyo kanyakla kod jorit mag jalup Ker William Ruto sani koro opog kendo gibedo separated, manyiso ni jorit mag jalup Ker Uhuru Kenyatta ni thenge ka jorit mag jalup Ker William Ruto bende koro ni thenge kalore kod lokruok mane otimo odiochieng' manyoro mane othego jorit jotelo ariyogo. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Star, kama The Star wacho ni e lokruok mane otimo odiochieng' manyoro en ni jorit marito jalup Ker William Ruto sani koro ok bi tiyo kanyakla kod jorit marito jatend piny owacho Uhuru Kenyatta. Ito boke mar 2, jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne olando ni maromo oganda milion 10 mapacho kae diyudo chanjo mar COVID-19 kochopo nyasi mar Christmas higani. Ito boke mar 4 nyaka ito boke mar 5 lose wi amen e kinde madito e pacho kae e bura motenore kod bill mar BBI mane ochakore ayanga odiochieng' manyoro. Ito boke mar 6 en ni ne otim lokruok mane oketo tenge jorit mag jalup Ker William Ruto kod jorit mag jatend piny owacho Uhuru Kenyatta e kinde machien gisebedo ka gitiyo kanyakla. Kata kamano e lokruok mane otimo odiochieng' manyoro en jorit mag Ruto sani koro ok bi tiyo kanyakla kod jorit mar jatend piny owacho Uhuru Kenyatta. Makelo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.